wechego mag ohala. Medruok e teko mar dola ka opim kod siling mar Kenya koro en achiel kuom gigo ma osechwalo gope ma Kenya nigo nyaka shillings trilion 9.1. Mana kaka idwino koth leronwa gope ma Kenya holo pod nyalo medore e ndalo mabiro ka piny owacho geto pong'o rem mag omenda e bajet mar hik omenda mabiro. Jagoro mongirore migawo mar omenda Chris Kipto wacho ni nikech thoth gope ma Kenya ne okawo ichulo kod dola mar Amerika, teko mar dola koro osemiyo gope ma Kenya nigo oidho kod chiegni 10%. The stock of the public and publicly guaranteed debt grew from 8.03 trillion, which is 61.6% of GDP in net present value terms, by end of December 2021 to Kenya shillings 9.14 trillion, which is 60% of GDP in present value terms at end December 2022. Kenya osebet kakao gope mag timo chenro mag dongruok mopogore opogore. Kama tamalo 67 mag gope ma iholo e pinje mamoko wuok e piny mar China. E hik omenda mar rumo dwe mar 6 higani, odong' mana thuolo mar holo siling 587 kende. Ma koro osekelo ne migawo mar omenda wich bar, kendo yo imanyo mar yawo thuolo mag holo omenda moingo kanyo. Public debt stock is expected to surpass the 10 trillion debt limit. The National Treasury, in order to address this challenge, has initiated the process of amending the debt ceiling from numerical number of Kenya shillings 10 trillion to a debt anchor of 55% of debt to GDP in net present value terms. And we have taken this through cabinet, and we have gotten approval from cabinet to amend. Kipto wacho ni kata bed ni piny owacho masani bende pod kao gope, gikawe mana matin moromo chopo chenro mag dongruok mochuno kende. This government wants to have less borrowing. And so you can see that there's a deliberate effort to reduce borrowing. We can't move away quickly from borrowing, but we call it a fiscal consolidation path, such that over the medium term, we have a budget that is less financed by debt. Jood bura mamalo manogwelo migawo mar omenda ewi weche mag kao gope ne ni kod kibaji ni Kenya pod medo mana kao gope ka koro chulo gi medo thiro chumi. Teko mar siling mar Kenya osebet ka dok piny, mana kaka mwandu ma Kenya use pinje maoko bet matin ka opim kod mwandu ma piny Kenya nyiewo kowuok e pinje mamoko. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.